Anija dhi bondo. Ka dhi bondo, aduogo dala. Kuka aduogo, atieko gi jobanda. Nagoche bana on Saturday. Koro an ne an dala. Kech nindo noewa. Koro kachiewo gimoro saa 7 nyoro. Ka ayudo dhiang' e dala. Koro kaka ng'eni sano piny korwa otuo. Koro an aparo ni dher jirani. Tanyiso jatija mamomo ni otwe dheno mondo koro saa 7 to tere modho. Otwe kanyo wuon gi ang'o yude. Kaling' matin. Anapoka ji ochako pongo na dala kare gin joge ben suda ni madher ben suda kona kare ka dher en dher mama anakia ka kochopo ka make uru mondo tere ne wuon gi to gikona ni mi wataen abiro baba abiro 1 minute mano kazindi ngane babu owino ore koro kaling' matin ji opongo na dala ni waseyudo dhiang' okelo probox koro an ok arito ni kawo dhiang' idhigo apoka polisi obiro nyaka OCS polisi 10 gi mach te okawa maka otera kindu okela sel kaka jakuo to an jato dala gi Ben Suda ema donge an obong'o makwar gi Ben Suda ema nakwongo tiyo tende to yuor Ben Suda miluongo ni Dr. Masani Dr. Nairobi mane mbas na moselima nyaka Rock City nyaka ne nyuola tete ane ji but gini no setup ni Ben Suda notimo nikech na expose ni okogera odiore ni okogera odiore embo duogo wacho nyaka sama nikech an nabedo adwa jiso jodala nabedo abducted nikech nokokela police custody kaka no maka okwongo maka otera ka Ben Suda dong man adapted dong no kwongo adapter kora nadwa ni mondo mi seria okaw kore kendo adwa ni mondo chula defamation nikech sani attend kamora mora gi ai ka goya opingo gi dhiang' mane poka kwalo or destroyed my name worldwide tan jathum mose perform nyaka outside of the country nyaka fans ga gocho na niere kaka nyalo kwalo dhiang' kana denyo kuna kwaji nyoja romo gorengo nyoja romo gi Remondo Molo nyoja romo gi Babu Wino jogi nok nyamia dhiang' koro mama ni anawacho ni serio ka okore mondo ngi kako nyalo chula hakina kuom kako ketho nyinga kaka ninde jela mano ok onego be na nyi aninde nindo ka anyi kamone go yoro deri dalane gima no mi otera dalane nikech dalane ne ok en ka police sanya ngo mi odwa ni mondo idhi kodi dalane ok adhi dalane